Ataenda shuleni kama watoto wengine. Bura mane omaki ne achije mayande itudo gi tim makoch mar lodho oko wang' Baby Junior Sagini ne oidho ondamo machielo bang' janeno maduong' e burano ne golo neno matut katudo achich achiel gi tim maundono. Doho nowinjo neno e kar masira kaka Millicent Adhiambo koro leronwa. E bura mane iwinjo e gweng' ma Ikoruma, kama ne masira ma kamano nojukoe Baby Sagini, janeno manogolo nende e yor apanda ne olero kaka achich maduong' e burano nolodho oko wang' Baby Sagini kotiyo gi pala kapok nosoye e gunia kendo owite e puoth oduma moro e alworano. Jalno nogolo nende e nyim jang'ad buche e doho mamalo ma Kisii, Justice Christine Ogweno. Janenono nolero achiel kachiel kama ne masira ma kamano otimore to kod gik manotimore ne Sagini, kowacho ni bang' achij nofwenyo ni ne onene, nochune mondo oring opondi e gweng' moro mabor gi alworano e yor reso ngimane ma pod owacho ni ni andaki. Achich machielo ma en da Sagini bende ne oyango kuonde mane masira manojuko nyakwareno ne otimore. Jamin wach e burano Winston Magara ema ne penjo achije Alex Ochuogo, Rael Nyakerario kod Priska Nyakerario gik manotimore e monj Baby Sagini. Achijego yande odonjne gi keth mar kelo hinyruok ne Junior Sagini e kind tarik 13 gi tarik 14 dwe mar 12 higa mokalo e gweng' ma Ikuruma e sub county ma Marani ka nyaka sani pod gidagi yie ketho ma kamano. Junior Sagini gi nyamin mare maduong' ochung'negi e burano gi okil George Morara. Joneno mamoko e burano biro chiwo nendgi e doho mapile wuok tich tarik 27 dweni. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nya koro Ramogi jong'ado ni mondo odhi e